Siasa ma odiechieng' ni siasa mag temo mbii e kind jotelo mawuok e imbo mar Kenya orocho nyasi mar iko josiasa matene mar duond bura ma ODM e kaunti ma Kakamega Godliver Omondi maende notimore kar chung'od bura ma Matungu. Iko no mano yore kod ogai ma ODM Raila Odinga opong' kod ywaruok e kind rowere masiro lwedo josiasa mopogore. Gino mano miyo Raila ong'ado twak mare. Raila kata kamano oseyo jatend piny William Ruto kuom donjore gi chenro mag kambi rego niang' ma Mumias kojiwo jodak ma Kakamega mondo mi josiasa trai thuolo mar duoko Mumias e wang'e. Chris Owino miyo waler. Amen mar siasa e kind jotelo mawuok e imbo mar Kenya ne okwako iko ma jasiasa matene mar ODM e kaunti ma Kakamega Godliver Omondi kendo chuno ogai mar ODM Raila Odinga mondo ong'ad twak mare. Rowere majendeke omonjo kendo toyo nyambruko mar jaod bura ma Mumias Siasa e gwandruok makamano. Siasa mag kambi rego niang' mar Mumias omako mach kama Raila onyiso jatend piny William Ruto mondo mi jaket mwandu Sing'wat Rai thuolo mar chiero kambi mar Mumias ka onyiso to mare ni William Ruto biro keto kambino e lwet ng'ama ber. Raila kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna okwedo chenro mar piny owacho mar keto bad migepe mag piny owacho e lwet ji giwegi. Huyu jamaa ambaye ako pale apewa nafasi afufushe hii kiwanda. Tunaelewa vizuri? Mimi ni engineer. Mimi ni engineer. Na mimi nimeenda ndani ya hiyo kiwanda. Najua ile kazi ambayo inaendelea pale. Na najua huyu jamaa akipewa nafasi ataweza kufufusha hiyo kiwanda. La sivyo atatolewa tu, alafu wengine unaletwa hapo, wengine tena watakudemand mpewe hapa na pata rushwa hapa. Hii itakuwa miaka 10 kabla nyinyi mjaanza kuuza miwa hapa. I strongly believe Khalwale is a good man. Alimwagi kitu na hii rangi ya yellow ndio inamharibu, lakini ndani ya moyo wake Khalwale is a good man. Hiyo rangi mkiingiza hapa Khalwale muoshe ishe. Khalwale ni mtu mzuri sana huyu. Khalwale, mimi nataka kukuambia uendelee kusimama na ukweli. Kama jinsi ambavyo ulisimama na mimi wakati tulisema hatuwezi kuuza Mumias na hatuwezi kuuza Nzoia. Hata wakati huu nataka usimame useme KICC hatuuzi. Ekinde limbe mare mandalo abiche imbo mar Kenya igiko dwe mar 8 higani, Ruto ne ogolo sie mager kapeno ne Jeswan Trai kod Sarjit Rai e wi rocho chenro mag kambi mar Mumias kendo nyiso gi mondo giban piendegi. Kata kamano, seneta ma Kakamega Boni Halwale odok ne chenro mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar chiero kambi mar Mumias. Kalwale olo kwe chuny jotelo mag duond bura mar ODM mawuok e kaunti ma Kakamega bang' lieko ni moko kuom giwuondo Raila Odinga godiochieng' to kochopo gotieno to giriede kar jot maduong' ma jatend piny e buore Nairobi. Haiwezekani ati leo mchana wewe unasema uko ODM. So, Baba, I want to tell you today, if these are the kind of leaders you will go with them in 2027, hawa matapeli hawa, I want to assure you, babu mambo itaharibika. President tumekuwa na yeye na 33 billion shillings ameondolewa. Siku yenye tumekuwa na yeye, tumekuwa na huyu Barasa, tumekuwa na huyu Nabii Nabwera, tumekuwa na huyu MB Tindi Mware, tumekuwa na Shinali, tumekuwa na yule wana Baholo, na Bulindo wamekuwako. You cannot be jumping this way, that way. Mirutu mag Boni Halwale okoru mogi kanyo kama odhi nyime kod sayo ogai ma jotend migepe Musalia Mudavadi kuom bedo ohinga maduong' e dwaro mare mar bedo gavana mar kaunti ma Kakamega e yiero maduong' mokalo. Raila kata kamano ojiwo josiasa mag ODM mondo we campaigns mohiu kendo tiyo ne jopiny. Ne otiyo kod thuolono bende mar riwo jaod bura ma Mumias Siasa kod gavana ma Kakamega Fernandez Baraza kod jotelo mamoko mawuok e kauntino ma osebedo ka ok modhre pi. Mama saja hapa. Sasa kwanza nataka mtafanya pamoja na gavana. Sawa? Tumpatie gavana heshima, sawa? Hata yeye vile vile atakupatia heshima. Sawa? Shika mkono. Raila bende ojiwo jodak mawuok e imbo mar Kenya mondo ndikore e duond bura mar ODM. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
iwachone wachni romano mar